Karamoka podwan mana kanye Moi International Sports Center Rigathi Gachagua emakoro sidhi kaka jalup jatend piny Kenya mara par kod ariyo. Gachagua koro dhi konyore gi William Ruto e tayo piny Kenya kaka Judith Omondi leronwa. Gachagua olando ni obiro konyo Ruto e chwalo agenda mag dongruok ne oganda jo Kenya. Koa e bedo jaod bura ma Mathira nyaka koro e bedo jalup jatend piny Kenya mara par kod ariyo kirango historia mar jolup jatend piny Kenya ma osebedo. Rigathi Gachagua ne omolo e alap makasarani ne nyasi maduong' mar sidhe kaka jalup jatend piny Kenya. Wananchi asante. E kar saa 7:50, thuolo mare ne ochopo mar ting'o Muma kendo singore e nyim jo Kenya. Ne omolo e hema ma oyiedhi mar chamo Muma. Gachagua singore kaka jalup jatend piny. I, Rigathi Gachagua, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Bang'e, ka otene gi minode Dorcas Gachagua, ne oketo koke oboke mar loch kod singo. Of the office of Deputy President. Kuong'ruok mar Gachagua ne omiye thuolo mar loso kaka jalup jatend piny Kenya, kendo thuolo no otiyogo mar duoko erokamano ne jo Kenya. I want to tell the people of Kenya, President William Ruto and all of us who have worked with him, take no credit for this victory. It was not possible for us to win this election. It was through the hand of God that today an ordinary child has been sworn in as president. Puoch kod pak bende ochiwo ne jatend piny Kenya William Ruto kaka jal matiyo matek kendo biro dhiro piny Kenya nyime. I want to take this opportunity to be the first one to congratulate you on being sworn in as the 5th President of the Republic of Kenya. That you are a hard worker, you have passion to serve, you are zealous, you are go-getter. Rigathi kata kamano, okoni telo magika ok dhi bedo kod tich mayot, kaluwore ni telo mowuok owegi kod gope manyaka gichul maka gi kacha. The way you prayed for President William Ruto to be elected as president, please continue praying for him and his team to be able to start the economic transformation of this great republic. Truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. Kamoloyo duto, to okoni omor kaluwore ni jo Kenya koro ni thuolo mar timo gimoro amora maonge luoro mar ni jatelo moro amora mar piny owacho biro bugo ngimagi. Finally, you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. From now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.